sechegi ang'o matimore KUPPET ka ng'anyo ni nitie koso ochunge? Erokamano Trevor Ombija. Wan Kisumu kae to ng'anyo ne wasetimo. Gima timre sani ng'anyo no bedo suspended. Ne obedo call off, obedo suspended. Warito gimiluongo ni return to work formula key. Ka okil mar KUPPET gi okil mar TAC dhi romo e court to deposit the return to work. Winjruok to nyose tim gi jagoro marwa maduong' mar KUPPET miluongo ni Akelo Misori manyolando kaka NEB, National Executive Board, nyo call off the strike. Wach no nyokomoro jopuonj yes, ok wanyal pando, to kata kamano onego wane ni KUPPET sani is one of the largest democracies. Wasenyiso gima nonego ni wanyiso. Wanyiso ni KUPPET sani wasedongo, wan wanyalo chung on our own. Wanyalo timo ng'anyo mok wadepend on ng'ata ng'ata. To ng'anyo manye timre kawuono ni, mae nye en ng'anyo ma teacher driven. Grievances ma jo KUPPET nyotero ni TAC gi sirikal, nye en grievances kata ywak mag jopuonj ma on the ground. E piny kae jopuonj nye ywak ne gidhi ka nigi loro dwe mar ariyo, tam mar ariyo, ne giyudo ka pesa manone be ni medo gi noko medgi. Kendo moko be nodok e bank, boyudo ka pesa gi salary kata msach gi obedo attached, nikech third party deduction poko or e bank. Ma TAC noseng'ado pesa no to poko oro. Koro jopuonj gi noket gi e credit reference bureau. Kata kamano be nitie jopuonj moko be mane ywak ni yawa gisebudho ka gipuonjo to poko migi promotion, to duol mandiko jopuonj miluongo ni TAC nobiro gimoro miluongo ni career progression guideline CPG ni omiyo jopuonjwa mang'eny particularly Kisumu kae mobedo gimiluongo ni stagnation, ok nyal idh gi ngas. Ng'eny gi be nitie historical injustices. Jopuonj moko manosegamie job group N chon sani noket gi job group D1 to ok ginyal idho ngas. Nitie pogruok kar administration gi jopuonj mapuonj je class. Ne giwachonwa ni watim gimiluongo ni review of career progression. Ka duol mandiko jopuonj miluongo ni TAC ok nyal timo gimiluongo ni review mar career progression, to kara onego gole wadog gima miluongo ni chon chani scheme of service. Okay. Ma scheme of service ne nyiso ni kisepuonjo higni kama ti idhi ngas to momni be dhi malo. To kochuno ni nyaka ibed principal kata jatend school eka koro idhi ngas. Ngas inyalo idhi kata class kanyo kimako chok. Okay. Kendo nitie wach mar afya, health. Labor laws wacho ni employer kaka koro kae wan gi jo TAC, duol mandiko jopuonj TAC, onego ni miyo jopuonj health cover. Ne wachamo gimiluongo ni medical allowance. Mae no mawa. Mae kanose mawa nokelnwa medical cover. To higa mokalo ni TAC duol ni noduoko o downgrade, oduoko piny capitation medical cover. Jopuonj ne ywak ni sani wayiko jopuonj mang'eny nikech ituono gi kata itamo gi thieth e hospitande mabeyo beyo, itero gi mana e public hospital, to pesa wa to sekaw. Magi ne gin valid reasons madhi ng'anyo. To jopuonj nyithindo miluongo ni jo JSS luongre ni mogol, magi be nong'anyo ndalo moko ba wach gi sirikal ni kochopo tarik 1 dwe mar 7 idhi ndik ni barua miluongo ni PNP, idhi ndiki confirmation. Permanent pension. Tam norumo jopuonj gi nokomi confirmation. Koro magi te e ng'anyo e grievances kokikre gi moko be waketo mang'eny. To nwan gi miluongo ni irreducible minimum. Irreducible minimum gi gik moko maduol ni nyaka winj kata sirikal winjo, koro eka wayie dok e klas. To Zablon ka koro gigite otamre engagejwa na ka wasetimo gimiluongo ni industrial action ma katiba mar Kenya manokel 2010 oyienwa ni wan gi right mar ng'anyo kwa exhaust all mechanisms mar ng'iyo kaka onyalo solve grievances wagi. To Zablon miyo jopuonj wuon nowuok, japuonj post primary nowuok oko ne ng'anyo ni right ne nikech katiba no protecte. Koro right ng'anyo man wadhieni ne en a teacher driven protected strike. To koro ka Zablon strike attacker. To koro Zablon strike ben teacher driven. Zablon